Marote machuo kanaria deka uchiel na nanono kao kamano benido wa imbuidu tomago ganda wan kanyo Ramogi TV nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa Liz Otieno. Kawachako eni uso uniform sikul eni achiel mar nyayo mibadhi. Mawach kod jatend piny William Ruto mabende owacho ni gibiro timo nonro ne sikunde machuno jonyuol kod nyiewo lep sikul go mane dukni magin ema giyiero. Nyuol dhi nyime kod rwako jopuonjre mag senior skunde, midhiero maduong' mathoth jonyuol osebedo ka yuago e nengo mong'awre mar lep somo kata uniforms, ahinya mago maginyiewe skunde gino mochuo tamo jonyuol moko tero nyithindo skul. Jatend piny William Ruto koro golo siem mager ne tend skunde machuno jonyuol nyiewo uniform e skunde kata kuom dukni mitudo gi godo mawachore ni uso lewnigo e nengo mong'awre. We are going to look into this uniform issue because uniforms are beginning to be another source of corruption. Some schools charge as high as 38,000 for uniforms. You know? And therefore, I have directed that there is no child who will be kept out of class because of uniform. Mabiro manadio chenga chiel tok jatend piny lando mondo skunde kik tam jopuonjre maonge uniform donjo. Gimagara kamano nenore ni okochopo it jotend skunde duto kaka dwarore. Tok skul moro mar Sine County Babomet riembo japuonjre mondo kik donji skul kaluwore ne onge kod sweta. Nimejitahidi kwa kumnunulia huyu mwanafunzi wa grade 10 ile kazi ya kibarua kidogo kidogo. Tuliambiwa muende mvae sweta na jacket yenye ile ni kama ya iko ya simote. Na mimi sina hiyo jacket, ninafaa nikae nyumbani. Kamano bende county ma Kisumu skund sekondar ma Kisumu Day yuak makamano medo winjore. Wilkista Pio enda John Travis japuonjre mokele skul kawuono tok chik manyogol kod jatend piny. Koro lendo na mami ya wuok akelo nyathi. Koro na an mana gi matin. Ok nyal romo. Uniform onge pok oyudo. Koro akela nikech koro nyathi winjo marach e dala to wach bendo wachi ni mondo gol nyithindo oko. Koro abiro. Koro ng'ama nyalo konya bende nyathi yude uniform. Fi dwaro siling 20,000 tam gi 200 wiye kanyo. To mar uniform idwaro 12,000 gi 500. Kane ulose wang' jowi mar Citizen, jatend migawo mar somo Julius Migos Ogamba nolero ni kata obedo ni ging'eyo ni nitiere skunde machuno jonyuol nyiewo uniform e skunde go, onge janyuol moro amora mosego lipot aching ne tend migawo no. Some parents were saying, I was being told, some people are calling me and telling me, we are being asked or somebody has asked us to pay 150,000 for a place. So we say, can you come forward so that we can be able to take action against those particular principles? Nobody comes forward. It then becomes difficult to be able to enforce that because somebody will say, I have not asked for anything. So what we are asking parents, in situations where you are being told you must go to the shop, stay put, stay your ground and say, I'm coming with this mattress that I bought from a different shop. And then if you're being sent away, we'll take action. But now if you concede and you proceed to go to school and accede to what that demand is, it becomes difficult for our officers to enforce. Okay. So this is what we are trying to say, that all of us, some, must take a stand. Karabero ni chik lero ni tend skunde, okonego donjre wach uniform, kendo yene jonyuol nyiewo lewnigo kama dwaro gi ochope. Thoth jopuonj madongo pod onyono kar tiendgi ni jonyuol nyaka nyiew mana uniform go e skul kama ging'awe nengo mar lewnigo.